committee has resolved to convene its next meeting on Tuesday, the 25th of April. Committee is yet to be formally established. Gikone to kweth mar Kenya Kwanza kod azimio la umoja One Kenya oyebedo gitua kanyakla ka ochakore juma manyien. Kulingana na pale wale watoto tumerescue mara ya kwanza, wametuambia watoto wengi ni kama wamehaga. Obila yudo liete moko ang'wen e gwenge mashaka ola kaunti ma Kilifi makoro kelo kwan liete ma oseyudi nyaka 19. Wanwang'o kes achiel mar cholera mose bedo confirmed. Kaunti ma Siaya koro lando ni ng'ato achiel oseyudo tuo mar nyaldiema e gwenge ma Manywanda West Oyoma Ward. Oimore nyaka Ramogi kamora mora maintiere machiegni e chenro mar Oimore. Parni bende nyalo twa kodwa na bama na ria dek au chiel. No, ibiro yudo kanyo e mbuiwa mag oganda kama oting'o Facebook, YouTube, Instagram kachiel kod Twitter. Nyinga Simfroz Okinda jalokwach marwa Winnie Adoyo. Liete mamoko ang'wen mag joma otho chako yudi kendo e gwenge mag Shakaola Malindi kama pedha dhi nyime mar manyo kuonde ma dibedni oikie ringre ji mane odonjo e din mar jago manyinge Paul Mackenzie ma itudo gi ketho mar wuondo jolemo kendo keto gi gitweyo nyaka tho. Jafwambo mar Odan Olonde lero ni lietego oriwo koda ka mag nyithindo. Seche 24 kod wiye mose kalo nyaka ni apisas mag okwach kech gotache gwengegi mag Shakahola kama osebed kike jogo matweyo nyaka tho e buodin mar Good News International mar Paul Mackenzie. Liete moko makala 4 ofwenyo odiechieng' makawuono. Apedhano mamedo sekore e chuny bungu no mantie Shakahola medo yango kwan ji modhuro ma osewito ngimagi e tweyono. Kalure gi jodak, lietegi nyalo bedo ni ng'enygi mag nyithindo wiragine madin nono yango ni gichako tweyo makamano eka iluwogi kod joma mine kaito joma chuo. Hizi kaburi nyingi tunaonyeshwa hapa saa hii zimefika 18 na zingine tunaendelea kuonyeshwa. Iende sikakue nyingi ni za watoto wadogo. Kwa sababu hii mfungo, huyu mtu aliwaambia wafuasi wake waweze watoto waanze kufunga mpaka wave, alafu wakina mama wafuate, alafu wase. Kwa hiyo ni kama hiyo ni usuni sana kwangu. Bende ne gireso ji mamoko 4 odiechieng' makawuono kendo norig kodgi ka thieth. Mathias Shieta menja kanyo mar Haki Afrika kata kamano oyango ni gibiro kaone jogo mapod dhi nyime kod tweyo makamano kang' mager. Tutaendelea kuwatafuta kupitia polisi ili tuweze kuwashika wote na kuwapeleka, because hata wale ambao wanafunga kiasi cha siku 10 lazima washtakiwe for trying to commit suicide. Tweyo makama bende koro yangore ni tieko tieng' mabiro kendo luoro koro nitiere ni gwenge makoro ji osedonje Lamu makama nyalo bedo gunda. Katika wa mama wote hawana watoto wao, kila nikiuliza watoto wenye niko nao wananitajia majina kwamba watoto wao wote wamefariki. So upande wetu ni kama hiyo generation pia inazidi kudidimia. Gombogien ni okwach kicho chak kunyo lietego mondo fweny kwa njima nyalo bedo ni osewito ngimagi Lamu mar nikni. Tukipata government pathologist tutakuja tu exhume mwili ili iweze kufanyiwa postmortem, na baada ya postmortem ndio tupate ushahidi ili kuweza kumshtaki pasta yule. Mabiro katobedo ni Paul Mackenzie pod nitiere lweto bila kapod timo nonro ewi tho mar oganda mitudo kod yore mag kanisane mar Good News International. Diana Olonde, Ramogi TV. Litnde od bura koro ni thuolo mar puodho kamiti mar ji 14 mokelo kanyakla kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio. Mabiro bang' telo mag od bura mar Senate kod od bura mamalo bedo kod romo mar chiwo thuolo ne twak. E sechego bende kamiti mag twak ne obedo kod romo mokwongo kendo chano lai mag twak ka gisingo tiyo kanyakla mar yudo winjruok e kindgi. Walter Nyambaga osebedo kaluwo wachno kendo kolono mathoth. Koro gikone to kamiti mar ji 14 mokelo kanyakla Kenya Kwanza kod Azimio bedo kod winjruok kendo yie wuotho kanyakla mar manyo kweng' e gigo ma Azimio osebedo ka wacho ni inyo jopiny. En romo mane opong' kod jur maka kod kacha kendo kao seche 2 eka jotend od bura mamalo kod mano mar Senate kotelnegi kod Kimani Ichung'wah, Aaron Cheriot, Stewart Mazayo kanyakla kod Opiyo Wandayi. Tend od burago bilo wach kendo chiwo thuolo ne kamiti mar ji 14
mondo dhi nyime ka od bura rito puodhogi motelo ne chako romo margi tarik 25 dwe mar Ang'wen higa niende. The committee has resolved to convene its next meeting on Tuesday, the 25th of April, 2023, at a venue and time to be communicated in due course. Committee is yet to be formally established as would be in Parliament, and therefore they can begin what we term as the preliminary informal engagements. Weche mane okelo liet e kinde romono en nywando ja od bura ma Eldas Eden Kainan manie duond bura mar Jubilee ka Kenya Kwanza, bende ne jure wi ja od bura ma Pokot South David Kosing manie duond bura mar Kenya United Party CUP, maduto koro ne ochwal weche gi ne judito ma Kenya Kwanza kod Azimio. We did raise the issue of the inclusion of the Honorable Aden Kainan, the MP for Elders, as a member of the Kenya Kwanza negotiating team. They have also raised an issue about our inclusion of the Honorable David Kosing. Unfortunately, we couldn't resolve, at least not at our level, which, as you've been informed by my colleague leaders, we have resolved then to take it back to the leadership of the coalition. Kamiti no bende ne winjore ni kweth ka kweth biro riedo listi mag weche ge e kendo chwalo e romo margi mar ariyo mar lalruok e yor manyo winjruok. Each party will develop its framework for harmonization in our subsequent meetings. The committee noted the concerns raised about its composition, formalization, and the nature of talks, whether parliamentary or extra-parliamentary, and agreed to engage on the matter further in consultation with the appointing authorities. E gedo lachiel, negilero ne jokombe ma kamiti no en ja od bura mar Riedo Tinda Mulo e kod ja od bura ma Tharaka George Murugara e kendo gin e jochiw wach lo kamiti no. The meeting has endorsed Honorable George Murugara and Honorable Otiende Amolo as joint co-chairs and as spokespersons of the committee. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga oseyo piny owacho kuom deko mar chudo mar osara mar jotij sirikal kod deko chwalo omenda ne counties. Raila mane loso e county ma Murang'a okoni Azimio biro dhi nyime gi sondo piny owacho mondo ne ni pek mar ngima ofuong'ore. E ranyisi mar kit lokruok ma Azimio chano pedho nyim komiti mar ji 14 ewi IEBC, Azimio dwaro ni county ka county obioland jaloch e yiero matend piny. Ka otwa kod johera mag Azimio kar chung' od bura ma Kiharu e county ma Murang'a, ogai mar Azimio Raila Odinga olieko ni county ka county biro bedo kod IEBC maket kod chenro mar yiero e piny mar Amerika. Tukubaliane vile sisi tutabadilisha tume ya uchaguzi ili uchaguzi ingine ikija tena kusiwe na hii shida tena. Tunataka IEBC ingine iwe hapa Murang'a county na matokeo ambayo yameshaba Murang'a county inakuwa final. Tuelewana vizuri. Ingine ya Kiambu, ingine ya Nyeri, ingine ya Kirinyaga. Kaluwore gi dwaro mar Azimio, IEBC e counties duto 47 biro tayo yiero kendo lando duoko mag yiero matend piny. Azimio bende odhi nyime kod sundo IEBC mondo oyaw sava mare kaka yo mar tieko to mosebedo ewi duoko mag duong' mar yiero mokalo. Na maono tuko nayo tofauti ni ya uchaguzi pia. Tunasema lazima sava sifanye nini? Sifunguliwe. Sava ndio msema kweli. Mkate ikiwa ni ya wale wamekalia tutawaangalia wakule, lakini ikiwa ni yetu watahama. Piny owacho bende oyudore kama liet ewi leo chulo jotich mage osara kaachiel gi chwalo pok mar omenda ne piny owacho mag counties. Kaluwore kod Azimio, ma en ranyisi makende ni tich osetamo piny owacho mar Kenya Kwanza. Sasa serikali ya counties hajalipwa pesa kuanzia Januari, Februari, Machi, sasa Aprili. Pesa hiyo iko imeenda wapi? Bang' wuok e kar chung' od bura ma Kiharu, jodito mag Azimio otwa kod jodak ma Kenol e kar chung' od bura ma Maragwa kama ne giseyo jotelo mosebedo kanyayo siasa mag dhoudi. Ile nilikuwa nataka kufanya leo ni kuanza safari ya urafiki kati yetu na Wajaluo na kabila zingine. Si ndio? Hapa kuna Mjaluo, kuna Mbaluya,
kuna mteso. Hiyo tunataka tukatae mambo ya ukabila, na nyinyi mwambie viongozi wenu wa hapa Murang'a waheshimu viongozi wengine kama Raila Amolo Odinga, kwa sababu mambo ya Raila Amolo Odinga amefanya nchi hii mambo mengi. Pale mimi nikasema Kibaki, unasema Raila si rafiki wa Kikuyu. Sikujua Kibaki ni Mkikuyu, lakini Mkikuyu ni Mkenya, ama sivyo? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jodolo mag kanisa jokopere mapacho kwa piny owacho mar Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance mondo ket kwe kindgi mar tieko koko kod midhiero ma ikelo kod ng'anyo e pacho ka. Ka otenegi kod jakom mar riwruogno Martin Kivuva, jodolo go puoyo kang' ma kweth mar riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza okawo mar tero twak mar kelo winjruok e kindgi e od bura. Jotend kanisa go bende okwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo luor chike mapacho ka giwacho ni wach mar yiero mokalo ne ochwale nyim doho maduong' mapacho ka kendo doho ne oseng'ado burano. Gimedo bende sundo piny owacho mondo duok nengo ngima piny. Musungu, tunashukuru tuliona walikubali. Wakasema, rais akasema basi tuko tayari tuunde makundi ya kuzungumza jambo hili. Kwa hivyo hilo limeanza kutokea, japo kuna msukumano, bado si rahisi. Tunaomba kabisa katika nyakati hizi tulizo nazo tusipoteze muda, tuchukue nafasi ya kukimbia mbio kujaribu kuunda kundi hilo na liweze kuhusisha masuala msingi pia yanahusu nchi yetu, na hasa ili kubwa la uongozi bora, kujali maslahi ya shida za watu, na zaidi kutambua kwamba kuna changamoto kubwa sana katika nyanja ya kipato, uchumi yani, na nyanja kubwa zaidi hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida. Katika hapo pia tumeingia kitengo cha kueleza kwamba ni muhimu kila Mkenya anajua kwamba tuweze kuwa watu wanahimiza kutafuta amani kwa njia ambazo si za dhuluma au kukazia misimamo migumu ambayo italeta kuumiza wananchi wa kawaida. Mama Ngina Kenyatta ma en minod jatend Kenya mokwongo Jomo Kenyatta ojiwo jo Kenya mondo nyakwe kendo chung kanyakla mar nyayo dongruok mar piny. Owacho ni owinjore chiw luor makende ne loch kod kwe mane kwere okedone. Mama Ngina oloso kane rwako e dala ne Mama Mudhoni wa Kirima, ma en achiel kuom mine ma ipuoyo e bedo para manyime e kinde lweny kedo gi uhuru. Mama Mudhoni wa Kirima bende okawo thuolono mar jiwo rawere mondo miyo chung motegno mar rito kwe mar Kenya kendo loso lwasi maber ne tieng' makiny. Tunafanya kazi nyingi ya nchi hii. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na nyinyi mkiwa watoto shosho wangu muendelee kuwa na amani ya nchi hii, na mjue tulitoa mbali sana, na kwa hivyo ndio tuko hapa kuonyesha example ya hii nini nywili mtu kuwa na miaka hiyo yote nayo. Ng'anyo mar lakteche dhi nyime gi medo midhiero ne jotuo e moko kuom ute thieth. Ka en odiechieng' mar ariyo nyaka nyo ng'anyo chakre e moko kuom counties, jotuo osegolo ywak kaluwore gi pek mar yudo thieth. Jafwambo marwa James Okoth ne olimo moko kuom kuonde thieth kendo miyowa ler mathoth. Wakwayo sirikal koyie to mondo konywa dakteche oduogi othiedhwa. Ka Nyasaye oyie to wadog dala. Mano e ywak mar thoth jotuo kod joma rito e thoth kuonde thieth mag piny owacho e kaunti ma Kisumu. E kar od thieth maduong' e kaunti ni,
Jaramogi Oginga Odinga waromo gi jochiw thieth kodich gi jotuo mochopo e kar chiwo thieth makende ne joma ochwal aruya e osiptal kangimagi ni marach. Picha manyalo galo japiny ni weche kata chenro mag thieth dhi nyime kaka pile. Kata kamano, waromo gi picha machielo e ward mar jotuo mamine. Molin Atieno Ochieng, jahigni 28, lero midhiero mosekale kalore gi onge mar lakteche bang' chakruok mar ng'anyo margi. Koro chieng' mar ariyo kadok, ayudo ka lakteche onge. Maonge gimoro amora mosetimna ka dental. Koro ayudo thieth to daktari mamondo ogol duoko maber onge. En gi luoro ni dakne kar thieth kanyo maonge thieth kidek medo ne gowi ma samoro nyalo tame chulo. Koro wadwa dok dala nikech onge gimwa timo osiptal. Bile madhi medore. Nyawadgi e kitanda machielo, Penina Atieno, jahigni 32, nigi rem manokel gi bero motelo ni ng'anyo mar lakteche. Olero ni yedhe onge kendo chunogi mondo ginyiew oko. Koro giywak ni piny owacho mondo owinj ywak lakteche. Iyudo ni wadhi nyiewo yedhe oko, to samoro moko bechgi tek, moko nyal, samoro jatuo ok nyal nyiewo. Koro wakwayo sirikal koyie to mondo konywa dakteche oduogi othiedhwa. Ka Nyasaye oyie to wadog dala. Koro nakwayo sirikal mar kaunti ni koyie to mondo miyo okonywa mondo wadog dala ka wangima. Gilos wach dakteche, gimany kaka ginyalo duogo e tich mondo gikonywa. Mano kene ywak ma wan godo, ok wawinj maber ahinya kama wantie sani. Rem makamano ok oweyo joma rito jotuo oko. Jorit jotuo makoro dang'ni mar paro oseluwo rondi kendo omayo gi kwe kalure gi kit rem ma anyuola gi kale. Ok anyal dok kode dala, alama Nyasaye ni mondo konyruok obedie kind sirikal gi dakteche. E kinde mapek mar ng'anyo lakteche dhi nyime gi muomo jotuo, tend kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga lero ni ng'anyo no miyo gi pek mar chwalo thieth kendo ochunogi mondo giluom jochiw thieth, ahinya to mago manyocha onge tich, kendo miyo gi orak machuok kapod wach lakteche theko. E kindego bende, jatend migawo mar weche thieth e pacho ka okwayo laktechego mondo oyie odoge tich kapod iloso wach chudo margi. Tije dhi nyime, ji thiedho, joma yudo accidents ithiedho, joma need operations ithiedho, joma need laboratory ikonyo, joma need x-ray bende ikonyo. So and our duty mondo we keep services running. The health workers, the doctors, they are not foreigners in this country. They live in this country. His Excellency the President has said as a country we are in a bad state in terms of the economy. So it's for them to allow discussions to continue. Ng'anyo mar lakteche e kaunti ni omiyo jopiny kiawa kalure ni tend kaunti ni oramo ni chenro mag thieth dhi nyime kuonde thieth. Kata kamano, chenro mag thieth kuonde thieth medo kethore ka koro jopiny kwayo tend kaunti ni mondo odonjre e wechegi mapiyo piyo kaka nyalore. James Okoth, Ramogi TV. Kapod wantiere mane weche mag thieth, ni riwruoge mopogore opogore migawo mar thieth dwaro ni oketh gwelo manyotim e tend bede migepe migawo no ka gikwer ni gwelo nyotim ataro mar chik. Ging'ur ni migawo mar thieth nopogo lemo mana ne lakteche kende, kata obedo ni migawo no nigi jotije mamoko e kidienje 32. Bende giwuoro gimomiyo jotije sirikal kaka jata chenro mar weche thieth Patrick Amoth pok ondiki ayanga kata obedo ni osetiyo e lemono kuom kinde malach. Jochiw thieth go wacho ni gichiwo thuolo mar ndalo 7 ne jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mondo oketh welogo kendo chak manyien, ka ok kamano to gibuogo dhi e doho. In the Kenya Kwanza manifesto of the current government, the plan on health, they also say that they want to prioritize primary health care as their vehicle to achievement of universal health coverage. But the appointments we are seeing is a sharp contrast of that fact. We have seen some of the very rare specialists. They are being poached from KNH and now being brought into an office. We are not here to complain about the doctors,
But we are here to complain against discrimination of other cadres and having one cadre to drive the policies in the health sector when we have 32 cadres in the health sector. And that is why we want the appointments to be revoked and a competitive and transparent process to be initiated. And the result should be that we have a diverse team from all the cadres, so that when they sit to develop policy, then it is practical that they are going to have something that has inputs from the people who are actually on the ground and people who are working. Piny owacho mar kaunti ma Siaya oyango muoch mar tuo nyaldiema e kaunti no. Jatend migawo mar thieth e kaunti no, Laktar Martin Odhiambo Konyango, olero ni nonro mane otim kuom jatuo achiel e kar od thieth ma Manywanda e gwenge ma Uyoma West oyango ni ogamo tuo no. Konyango olero ni mano e jatuo mokwongo ma osefwenyore, ka okwayo jodak ma Siaya mondo obed motang'. Wanwang'o kes achiel mar cholera mosebedo confirmed. To kes mar cholera nonwang' Uyoma, Manywanda health center. Teams monego bed noluwo kaka tuono ochakore to kendo kod geng'o tuono, teams go wase gologi gini on the ground to gi timo gimonego tim kaluwore kod control mar tuo mar cholera. Chike duto te kod gik moko duto te monego tim wasechako timo, to adwaro ni mondo kik luoro yoyote bedie. Nyaka Ramogi gi kanya ko en mondo wakaw yoyo machuo, kata kamano kik idhi mabor, pod wan gi weche mang'eny ma waikoni e chenro mar Oimore. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutafuta malipo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Dial *811*345# to get takbiri ya Eid. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyaka Ramogi machiegni kendo od bura opwodho welo mar Bishop David Oginde kaka jakom duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha walo Bishop Oginde ne lemono kendo chwalo nyinge ne od bura mondo puodhe kaluwore gi dwaro mar chik. Oginde koro dhi kawo thuolo mar Eliud Wabukala ma otieko tije ka jakom mar EACC kuom thuolo mar higni 6. Bishop Oginde ne en jadolo maduong' mar kanisa Sitam kendo yande osebedo chancellor mar mbalariany ma Pan African University.
Piny owacho osingo medo omenda ne riwruok mar kata mano machiwo kony mano Kenya Red Cross e iko omenda mar budget ma higa 2023-2024. Mana ne riwruogno odhi nyime kod chiwo kony e yo makare. Kane oloso seche mane otimo limbe e apisi mag Kenya Red Cross ma Nairobi, jatend piny William Ruto ne olero ne riwruogno ibiro ketne tege omenda maromo siling milion 100. Jatend piny benje osingo ni piny owacho biro dhi nyime mar siro riwruogno e chenroge ahinya to chiwo kony ne gwenge ma midhiero otimenewa. Beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year. We will continue to work with the Kenya Red Cross to look at their financial position, the many positive things that they are doing, the training of citizens as volunteers, the training of our human capital, especially in the health space, and the many other positive things that they are doing, that again we are going to prepare a law to be presented to Parliament to exempt Kenya Red Cross from government levies and some taxes. Duol matayo penj madongo e pacho kane koketi ratil kod jolony e weche somo mane oluongo kod kamiti mar od bura mochung'ne weche somo mar golo pachgi e wi duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo. Kaka Judith Omondi lero, kwan maduong' mar jolony mane ochopo e nyim komitino koni nyaka nek lok kaka gitayo moko kuom chenro mag penj e kang'ur e wi kuo penj biro dok piny e pacho ka. En bura mane oketo duol matayo penj madongo ma pacho kae tago maliet kaluwore gi nonro ma osebedo ka itimo kod komiti ma ochung'ne weche somo e od bura mamalo e wi duoko mag penj mag klas 12 ma higa mokalo. Jolony e weche somo mane oluongi ne oriwo Amos Kaburu, Nicholas Leting, kaachiel kod jokanyo mag Kenya University Quality Assurance Network ka otelnegi kod jagoro margi Professor Paul Mwoki. E kinde twak, seyo mathoth ne odir ne nek ka ikoni e duol duto matayo penj ma pacho kae, duol mar nek e mathoth ne ing'urne. Today, because of how the Kenya National Examination Council receives its funding, if Treasury delays to release funds to pay examination officers, teachers will feel completely demoralized. And I'm inviting your committee, in summary, to look at these institutions which have gone to learn from NEC. CASNEB, Council for Legal Education, Human Resource Practitioners Examination Board, HRMPEB, KISEB, including even the Kenya Institute of Management. How come they don't have these rampant cases of cheating? Weche mamoko mane omien godo nek ne oriwo chudo matin kendo modeko ma imiyo jopuonj manono penj ka isayogi kuom keto jopuonj go gi nindo e otendni mag jopuonjre e kinde ma ginono penj. The Parliament allocates resources. It's important that the Parliament allocates resources and budget that will cover the proposed reforms that we have tabled. Of course, we don't have a drawn budget, an itemized budget, but we suggest that we look at examination management in the country and give it the necessary resources so that we don't have cases of teachers being bought, policemen being bought to leak and also expose exam before the exams are done. Weche mane ochwal kaka mago ma owinjo timne gi lokruoge oriwo timo nonro makare mar jogo ma iriwo e chuogo penj madongo, loko jonono mag penj bang' higni 3 ka higni 3, nego teko mag mbui mag simbe e alwora mag skunde e kinde penj, kama duong' to en ni jopuonjre ma oyudi ka dhi ataro mag chike penj owinjo dinnegi mar timo penj madongo kuom higni 5. My thinking about disabling technology is during the examination time only, so that there's no, and of course there's no phones that should be available at that time. I have seen like frisking students as they enter the examination room, but you still find in one incident, and one of the challenges that the Honorable Mbaga has the challenge. Administer tough penalties, and this might call for some review of some acts if possible,
so that we have tougher penalties for offenders, be it individuals, be it teachers, be it schools, be it students, whoever is found to have leaked any information regarding examination. Jolony gi ne oluongi nyim kamiti ni mana juma achiel bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu rucho oko weche mawachore ni penj mag klas 12 ma higa ma okalo ne okwal. Pach jolony gi geno ni biro konye duoko piny ng'ur ewi kuo mar penj ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Japarga biriyo dhi nyime gi yudo thieth bang' tangi pi mar chuma yiere kuomgi e kuondegi mag ohala e chiro matin ma Sofia boma ma Homa Bay. Tangi mar pino ne ogur gi piny owacho ma Homa Bay e alap tuke ma Homa Bay ma bende okiewo gi kama jo ohala osebedo ka time chenro mag ohala. E okinyi ma kawuono masira mapek ne ojuko joma timo ohala chiro matin ma Sofia e boma ma Homa Bay bang' tangino mar chuma ruombore piny gi pi e iye ma okelo hinyruok mag ji 17 ka pi mabubni manowuok e tangino bende nokelo kethruok mag mwandu e chirono. Buok kabisa ka kalo awinjo gimoro ka muoch to ka chechni mondo ang'e tanga muochno dakika matin nabedo gi buok sana kaneno ka gima duong' ridore biro ira ka ng'iyo to gini ema nokwongo goya. Tan ma gino wuok ka bire lam en kama bor sana to dhano ng'eny Sofia ka kendo dhano tiyo ka endi mang'eny ma wagone mana Nyasaye erokamano ni nokoyudo ka ji ogudore kaka pile. Iyudo ka mine moko nobedo lake kanyo, mine go hinyore mang'eny kendo ok wamor ahinya. Koro wakwayo ne jogo makawo tenda mageronwa gigere gikete chumbe moko motegno mamiyo gino bedo mang'eny. Iyudo ka kata nyoro sama ko gitimo nyoro ayudo ka jok moko oidho kendo giidho gitimo ang'o. En masira mane omako jopiny gi wuoro ewi gima dene mitangi mar chuma no ruombre piny ka nyamburko mar reso ngima bende ne oyuoro kanyo mapiyo mar lawo kod joma ne oyudo hinyruok e kinde masirano e kar thieth maduong' ma Homa Bay Referral Hospital. Asepango gigena maber to koro yudo ka aketo layo kama ayiero to dakika matin apo mani pup piyo yika obaya moyika kuche korot ma ikora gi gige duka kama. Koro abudho ka pacha pok oduogo. Ka pacha duogo taneno ka duko banjore ira kama endi. To jomoke maneno kosechung' e dho duka. Koro moyaw na dho duka kama tawuok oko. Ka wuok oko tayudo ka gimoro amora ni piny. Rege miuso omena ni piny. Stadium no be mabati ma omake gi koni ni piny e lo. Gi tangi no te uwore piny e lo. Ka thoth jogo mane owuok kod hinyruok e kinde masirano gin johala mosebedo ka timo ohala e chiro matin ma Sofia ma bende mwandugi ne pi oketho e kindeno. Nadhi kawo mandas mondo atene kastama. Koro seche makelo mandas ne kastama ni ka omona wuok e dhot awinjo wa gimoro muoch to kuma gino muoche ok ang'eyo. Koro kapona pok an piny. Nadhi chiro naseyero tausoga maka. Tema ka yaro gik moko mantiere wi rak tawinjo ka ginene mantiere tangi mar pi ma stadium omuoch. Koro ako muoch to odhi ogowa gi pressure mo alware lam. Jatatije maduong' e kar thieth ma Homa Bay Laktar Peter Ogola oyango ni kuom ji 17 ji 2 mane oyudo hinyruok maricho e kinde masirano. Wantiere gi 5 mane nigi kuonde mong'adre e face e wang'gi gi e tiendegi gi lwetegi ma otwang' to wabomiyogi thuolo waparo ni wabomiyogi thuolo bang'e kwasenenogi matin mondo gidog dala. Apisas mawuok e sirikand kaunti ma Homa Bay mane otimo limbe kar masirano ne okone kontrakta mane omiyo rak ma loso tangino ne oseluongi mondo odhi ochiw ler ewi kaka ne olos tangino ka bende giyango ni joma ne oyudo hinyruok e kinde masirano sirikand kaunti dhi kawo ting' mar thiedhogi. Wasetimo kaka county government ma Homa Bay, and the first step was to notify the contractor of the wangiso contractor accident manotimore. It should be here anytime. We will not stop gibarupe mwasende kone the contractor to the consultants. Wadhindi kone kendo jo NCA ma is the regulatory authority mang'yo ni to contractors tiyo maber kuso tiyo marach. Yeah, gibiro ka magi ng'ito be ka contractor no tiyo marach to penalty mane monego be ni contractor no chulo. Wan bende kaka county government ma Homa Bay bill duto te mano thiedhgi go nyaka gi yath nyaka gi follow up mibiro timnegi
ne governor miyowa decree ni mondo wa waive bill no kata kik gichul bill no. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Oyangore ni ji mastima nego pacho ka osebedo ka medore piny maru. Kambi mar keyo teko stima Kenya Power ka otenore kod migao mar somo chako chenro mar puonjo oganda yo makare mar tiyo kod teko sitima mondo konye duoko piny thoe makamago. Jafwambo mar Jo Juma miyo walere wi chenro no ma Kenya Power ochako kodaka e kaunti ma Migori ma en achiel kuom counties ma stima nege ji mathoth. Malo ji 100 wito ngimagi higa ka higa ka okalo kuom thogego ma ikelo kod teko mar stima e piny Kenya. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti 15 e piny Kenya ma thogego ma ikelo kod teko mar stima koro ni malo. On average, the country loses about 100 people to electrocutions every year, and we are doing segregation of that data. And this region of South Nyanza, including Migori, accounts for about 25% of those numbers. It's quite significant numbers. Ndalo mathoth mosekalo wasebedo ka wan gi hinyruok e yor stima. Ji wang gi stima, jomoko osekata lalo ngimagi, moseyudo accident gi kia kaka ginyalo timo ka giromo gi masira mar stima ni eri. Ei komenda 2021 nyaka 2022 kwan ji maromo 8 ne owito ngimagi e kaunti ma Migori, kabende kwan ji maromo 5 osewito ngimagi e kaunti ni ma Migori. Ei komenda 2022 nyaka 2023 ka okalo kuom thogego ma ikelo kod sitima kaluwore kod lipot mogol kod kambino ma ochune keyo sitima Kenya Power Company. Mwaka achiel mosekalo waselalo ji 8 to ji mosehinyre mo stima wang'o be gin ji 8 mano higa mokalo. To higa masani wantiere marumo dwe mar 6 neri waselalo ngima ji 5 dhano 5 to jomosehinyre ma stima osewang'o gin ji 4 mabe moko kata samalo so neri mtimoro mapod ni hospital. Kaluwore kod kwan mamalo mag oganda ma bende wito ngimagi nikech sitima, kambino ma ochune keyo stima Kenya Power Company ka otende kod migao mar somo geto puonjo oganda yo makare mar tiyo kod stima mondo koro gigeng' thogegi. And we are covering various aspects of the awareness. One, we are telling them what are the hazards of electricity, what are the dangers of electricity. If you do not use electricity properly, what are some of the dangers? Talking about things like electric shock, electric burns, electrocutions. Jokonge kaka giyudo masira stima kaka maybe polo lwar mastima gi waya ni piny gikia kaka onego gitim or ka sama gidwa ng'ado yien moko oringo gi waya mastima. That our learners have information, our learners have safety information for the use of electricity in the schools, and even further to their homes. In this meeting, this attendance today, we have the head teacher and a safety teacher. This teacher is the one who is expected to be the patron of the safety clubs. Sitima ma otudi e yor kuo gin moko kuom gigo eko ma kambini ma ochune keyo sitima wacho ni osekelo thoge mathoth ka bende koro ikwayo oganda mondo koro luw yo makare ka gidwa tudo sitima. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni mesawa mar weche mag ohala. Sirikand kaunti ma Kisumu kawuono yawayanga kar chwero kendo yang'o rech e chiro mar rech ma Jubilee. Dongruok ma kamae igeno ni biro bero ohand rech e kaunti ma Kisumu kendo yaro chiro jo ohala go kuonde mamoko. Chenro no muonyo omenda maromo milion 2.5. Gavana Anyang' Nyong'o lero ni chenro no biro konyo e rito ler mar alwora ma iuse rech. Johan rech kata kamano ne okwayo Gavana Nyong'o mondo ne ni weche mag stima arita kwe ojiwe chiro no mondo gibed gi lwasi makare mar timo ohala. Watimo kaka wuono en gima lich ahinya. Nikoro wasechako process mar making sure nwaneno ni kaka ji timo ohala e market gi otim maber. Wasegero Uhuru Market, Kibuye Market, to gima meko kaka otongolo na kadhalika. Koro gima important sani gima muhimu
mondo wakony jogo maloko ohala market. Your intention to expand it, and alongside that expansion, probably create an area where fish frying can be done so that the value chain can be complete. We shall purpose to include that in our budget. I work for you kindly. If we can get a central place so that this fish can be in one place, wholesalers can go there and retailers can have fish. Riwruok mar piny mangima mochung'ne chenro mag chiemo kod pur kod pith FAO kod sirkand kaunti ma Kisumu kawuono chiwo mich mag bero ohala manyasani kaka pith gwen kod ne grube mopogore opogore mayudore e alwora ma Kisumu. En mich ma ochiw e neno ni grubego odongore e yor timo ohala kendo kedo kod dhier. FAO tayo chenro makamane counties ma Kisumu kod Nairobi e kuonde ma ji mayutogi mathoth rowere onge tije kendo ne ochiw thuolo mondo ne grube or kwayo kaka inyalo konygi e medo yuto margi. Moko mich ne oting'o mwandu mag pidho nyithi gwen, masinde mag loso kek kod mamoko. Mopogore opogore ne grube wa mopogore matimo weche mag hotel, weche mag baking kata loso kek gi mkate. To equipment mokelnwa kawuono ok en equipment mokwongo. Chien kacha cha nyiche ne FAO osemiyo grube mamoko bende kony mopogore opogore madhi miyo gitim ohendnigi e yo makare. Kendo dwe manyien wabro yudo kendo kony ne grube moko machalo kaka posho meal to gi gik makamago. Koro kony ni te en $1,700,000 to mwayudo kawuono total cost and $1,1.5. About a month ago, we gave some of those beneficiaries equipment which were around transportation systems, and today we are giving items which are mainly around the high kitchen value addition systems that we are giving today. Adieri kawuono tich tire Kisumu County. Gimotimnwa en gima duong'. Gikonyowa magikelonwa machines mwadhi tiyo godo kaka ana ja bakery e bakery na kanyo okelna oven ma oven nani dhi konya e ndiko jok moko 2-3 e bakery na kar kanyo. Aduoko erokamano maduong' ne government. To kawuono kokalo kuom FAO gi county government ma Kisumu abiro kao grant marwa ma en incubator mabro konyowa e hatchery mar nyithi gwen ma kendo bro bedo konyruok ne jomoko mok gin youth members, mok gin group members. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Cyber kendo oromo adenda ibirona baba gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo Jilo Jamwaka gi The Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mane Ramogi TV.
Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni paw tuke piny owacho kokalo e tend migawo mar weche tuke olero ni gibiro kedo kod yedhe majing'o del. Kanoloso e romo gi jofwambo, jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba osingo ni komiti mane osewal moting'o kwach kich, doho kaachiel gi jodito mawuok e sekta mag tugo biro timo nonro kendo kedo gi wach mar tiyo gi yedhe majing'o del. Na Mwamba bende nolero ni sirikal mamalo keto omenda maromo milion 5 dola ma Amerka higa ka higa ka bende gibiro somo paro gi riwruok makedo gi yedhe gi e piny mangima. The working groups under the steering committee are going to ensure that the resolutions that were passed during the stakeholders meeting in December come to fruition so that we can be able to probably not eradicate, but to drastically minimize the instances of doping in the country and especially in athletics. Zero tolerance to doping is a war we cannot afford to lose. It is a war we must win by all means at any cost. Because we know that sports brands Kenya to a level you cannot compare to anything else. Jakom mar AFC Leopards Dan Shikanda olero ni ok omor gi duoko mar tend riwruok mataya adhula pacho ka FKF mane ochiwo kum ne klabno bang' johera mag AFC Leopards muocho tulo e alap ma Bukungu. Komiti mar FKF matayo chenro mag lig nomiyo klab mar Homeboys points 3 gi gonde 2 ka klab mar Leopards noma points 3 e points ma giseyudo e season ni nikech tulo mane wuok e tugo mar lig kind klepe 2 go. Komiti no bende nong'ado ni Leopards biro chulo omenda mar thieth ne jakudh firimbi Michael Obuya mane yudo hinyruok ka klab no bende koro biro tugo tuke gi 4 mag dala maonge kod johera magi. Ingwe biro rakore gi klab mar KCB chieng' ngeso ka Homeboys timo ikruok mar tugo gi Vihiga Bullets. It's unfair to hold them accountable for any unfortunate turn of events that we saw in Kakamega. In fact, the coach was trying to calm down the fans. We expect a fair and impartial hearing when our team's interests are at stake, like now, and we believe that the decision of FKF League and Competition Committee in this case has failed to meet this expectation. Denying fans coming to the stadium because of a few elements here and there will kill our football. They should not be a one-sided in making decisions. They should look at both sides of the coin so that they can decide on something when they have all the evidence in place. Lakini hao wamechukua report ya Matchcom ile hawajashare na sisi, wamechukua report ya referee hawajashare na sisi na we make decision. They should call us on a round table, each of us to give a report so that at least tujue where is the problem. Kalura gi koth maduong' mochwe kaunti ma Kisii tugo mane obagi kind klab mar Shavana FC gi Mombasa Elite no chungi bang' alap Magusi Stadium Pongioula. Tugono mar adhula lig mar NSL no chopo e dakika mar 45 ka klepe ariyogi ni amodhi gol 1-1 bang' klepe ariyogi bedo kod winjruok gi jokudh firimbi gikone to tugono chwal nyaka odiochieng' makiny. Ma en tugo mar ariyo chungi alap Magusi Stadium ka thuolo mokwongo tugo mane ni e kind Shabana FC gi Murang'a Seals bende yande obedo gi ng'ikruok. Johera mag adhula bende nobedo gi paro mopogore opogore ka gikwayo tend kaunti mondo los pauno.
Tuke mag golf mosir gi bengi mar NCBA biro dhi nyime chieng' ngeso gi Jumapili alap ma Windsor Golf Hotel and Country Club. Ma biro bedo tielo mar ang'wen higani ma bende osebagi e pewe mag Kenya Railway Golf Club, pewe mag Kenya Railway Golf Club, Lake Victoria Serena Hotel Golf, piny mar Uganda kaachiel gi Limuru County Club. Moyo jotugo 150 gero ni biro yuore tukegi ka gibiro laro thuolo mar chopo e finals mibiro bagi giko higani. Jaloch ma bende oseng'ado otiko oting'o John Kariuki, Noni Wanye kaachiel gi Jelani Kihanya ma en jatugo ma pod hike ni piny. Tuke ma higani biro bedo tielo 17 ka joloch biro rakore alap Manyali Golf Club e tugono ma biro bedo mogik. NCBA Bank being the sponsor, and you people, you are doing so well to juniors, and here I am, a coach of juniors winning. Ramogi akwayo mani we atieka gi kanyo mano kanyo saa 3:52 kao kamano agoero kamano kuom kao thuolo mari mar bedo kodwa e chenro mar Oimore. Ubed gotieno makare. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa kidegi duto Winnie Adoyo.